ere karka. Iwacho ni ere kaka jo Kenya nyalo bedo kod geno ni process makamae nyalo chakre mano mar twak ka itae kacha kod jogo magin jo siasa manya bedo ka ni no konchiel nikech ka kirango twak mokalo mano kuom ranyisi Kalonzo Musyoka ne kacha kod Kimani Chungwa magi jok mane represent kweth mag siasa mopogore karka ojende oywak ni noko ketgi kacha kod grube moko bende mantiere. Bende iparo ni mae ok dhi duoko chien paro kata sidho chenro mopogore ma pano nyalo wuok e twagni? Erokamano sana. Iwacho ni political challenges bende nigi political solutions. Twak kata obedo ni wagombo mondo jende obed atamalo maduong' e komiti no, bende nyaka wang'iye ni to waya kanye, ang'o kelo shida ni. Iwacho ni yadh mach en mana mach. Okwa wach ni josiasa koro joma richo sana omiyo twagni ok wadwargi, nyaka gibedi. Wacho mana ywak wakwayo mana ni kiwango magidhi bedo godo e twagni ema wadwok piny matin. Jogo madhi dominate twagni gin bed jogo ma waluongo ni jogo ma neutral, jogo makao Kenya kaka Kenya to ging'iyo challenges ma Kenya face, both political, economic and social challenges, to giriwo kanyakla. Mano kaka twagni dhi bedo gi nengo. Kendo report modhi wuok out of twagni ka gino kete yo mo ong'iego that direction, to iyudo ni wadhi bedo gi more of solutions maloyo lamentation. Inya paro mondo minad kone chak tich nobedo gi ywaruok mang'eny kabisa. Jogi nigi paro ni, jogi nigi paro gi mondo nigi bi magi winjre magi gol twaka document achiel manigi kawo go msomo achiel ne nido ne tek matin kabisa. Omiyo ka wachako twagni mondo bed successful, success dhi chakore mana ge formation mar that committee no ema dhi miso wach maduong' ewi wach twagno. Mar ariyo, bende wacho mana ni yien bende iriyo mana ka pod tin. Gini pok ochopo e kiwango ma koro wanyalo wacho ni gini tek ma kata ji obedo piny to ji ok dhi winjore. Wawe anticipate problem kuma problem pok obedi. Wabeda beda jogo ma are realistic enough to wach niya oseyudowa, ok wanyal ringo. Di wara modala kucho nyisa ga pile ni bura mano mana rodo wuon. Ma bende mana ma bedo piny kendo solution de ma yudore. Every solution nigi unique challenges ge, kendo every problem nigi unique challenges ge, to bedo mana kendo gi unique solutions mage. Malit na kendo ka medo e wiye kanyo en mana wach makoro gima jo Kenya kawo sani kendo koge riembo kaka dhiao na ideology. King'iyo mbui kachi do ka ng'ato wacho ni koro we are all Kikuyus. Ber wacho kamano, lakini Cleophas an abedo difa gi joma wacho ni lweny ni to nok en lwenjo to nikech koro oseyudowa wakgoya goya kaka oyudowa no, wamed mana riwore kanyakla mondo wang'e ni to solution en mane. Biro gi ethnic based hashtags ok dhi konyowa sani. Medo siko rawere ok dhi konyowa sani. Kang'iyo TV tang'iyo jogo ma ywak Cleophas tayudo ka miyo achiel ywak malikacho ni auto business ma worth 6 million, shops auchiel, dukni auchiel, to miyo wacho ni ndiko ji chiegni 300, to ji 300 gi seche ma gino timore kamani nitie fanga mowito tich, nitie ng'ano ma nitie nyithindo mok dhi yudo school fees nikech ngimagi was in this thing. Koro waikre ni kwadhi e twagni to wayawo pacho matut to wagolo ajimba kod sunga gi gangruok moseketo chunywa kaka jo Kenya, to wadhi e twagni to waloso, wamanyo solution. Real solution comes when men sit down to giwacho ni wase goye moromo koto wang'e ni to wachako lose gi kanye. Erokamano ahinya Remmy. Bishop Arweng Sioto penjo man go kuomi kaka